Machiegni kendo nyakora Mugia Jwang' weche manyiena magoimore. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi dwaro mondo mi ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ochier winjruok mar siasa e kinde kod ogai mar ODM Raila Odinga mondo gisir chenro mag dongruok ma sirikal dhi godo nyime. Kane oloso yo mutha e Kitui South e kinde mane otelo ne jopiny e yawo chenro mar teko mageto tiyo kod omenda maromo Sh484 million, Wandayi ojiwo winjruok e kind Kalonzo kod Raila kowacho ni mano biro duoko piny liet mar siasa manitie pachoka. Mabiro e kinde mane Kalonzo okwedo parono mar winjruok e kindgi kowacho ni rowere ma pachokae ong'eyo gima gidwaro ka bende giseketo oko e lela pachgi. Rafiki yangu sana. Namheshimu sana. Hapa mbele mimi nina hakika hapa mbele kuna uwezekano na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Raila Odinga na kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto ili wasongeshe Kenya iende mbele. Sitakuwa sawa? Ni muhimu sana wananchi wa viongozi wafanye kazi pamoja. Watu wakizungumza suluhisho yapatikana. Seneta ma Nairobi kendo jagoro maduong' e duond bura mar ODM Edwin Sifuna okwedo mokalo wach mane jaod bura ma Wajir Jeho Fatuma Abdi owacho ni gibiro kwalo